Jadeko itongi magie kardak masoweto mantiere Kayole kaluore kod landruok mar tuo mar Nyaldiema e pacho ka. Maka kaunti ma Isiolo kod Murang'a to koro chungo anda swekra mar uso chiemo e counties go tok jibura yudi kod tuo mar Nyaldiema. E kardak masoweto manitiere Kayole e buore Nairobi. Chenro mopogore magayo tuo mar Nyaldiema dhi nyime. Apisas mag county kuoyath kuondego moseyud ji mani kod tuo Nyaldiema. Nyamrerwa bende odichiwo tiegruok e yore mag gayo landruok mar tuono. Kuko na blockage kubwa sana ya siwa ambayo maji taka yanaingia katika maji safi yanachanganyika, na tunahitaji pia kukue wafanye kama kufanya civic education kwa hawa watu. Hiyo ndio kitu tunaomba ifanyike kwa sababu watu wengi bado hawajajua madhara ya kolera. MCA Masoweto David Odhiambo wacho ni osebedo koluorore gwengego mar temo reso oganda ma tuono ohewo. Odhiambo kwayo piny owacho mondo konye reso oganda ka owacho ni oganda ma kwan gi ok ong'ere sani osewito ngimagi ne tuono. Ile list niko nayo kwa ofisi yangu ni watu karibu 10. Na nimethibitisha kwamba wote, hata jana nilikuwa nasunguka nikienda matanga zao, there are about 10 people wale wamekufa. Lakini kile tumefanya, tunasaidiana na bwana chief, tunasaidiana na madaktari na health officers, so that tuone ya kwamba ni njia pia tukushirikiana na wao. Ingawaje wao wanasema ya kwamba pombe haijai kuwa na kolera, lakini wanaargue kwamba ni mambo na maji. Oganda modak Soweto ywak ni gionge nyalo mar kedo kod tuo mar Nyaldiema kaluwore kod yuto margi mani piny kod chal mar kuonde magidake. Maji ikikuja inakuja na forcing ya ukifungua inakuja pressure chua, unafikiri ni maji ya kawaida. Maji ikikuja inakaa mafi tupu, isha kuja tena inanyamaza 5 minutes. Tena ikikuja ni sasa ni ile na dudu sinakuja. Kata kiro ka usiep ni moro jirandi moro tuo kata kodieo to konye ngwech imany kod hospital man machiegi nikech okodwa ni mondo walal onagi wa modago lwa savanaka. Oganda go koro kwayo piny owacho mondo resgi achiedh nade mar tuo Nyaldiema manyalo biro yweyo thoth oganda ka ok resgi mapiyo. Koro ing'iyo kacha ineno ka to wuok. King'iyo kar ka inwang'o ka gik maricho nitie. Pi ma modho bende ok gibeyo. Gin pi chumbi. Samoro pi gigoero gilokre makwar. Koro mano bende sirkal ong'iyo ahinya kuom pi mawuok mar fresh. Komachielo kaunti ma Murang'a ogolo chik mar chungo anda swekra mar uso chiemo kod tedo chiemo e kuonde romo kaka yo achiel mar gayo landruok mar tuo Nyaldiema. Matimore tok ji 200 yudni ni kod tuono chieng' tich ariyo mar jumani. Jogi nodhi e nyasi mar rwako nyathi mayom kata baby shower e kardak Mamumbi e boma ma Murang'a. Kaluwore kod director mar thieth e county no Dr. Winnie Kanyi, ji 7 kuom 20 go osethiedhi modok pacho ka jomodong' 13 to pod yudo thieth e od thieth ma Kaharo e kar od bura ma Kaharo. We had like 20 people who reported to Murang'a County Referral Hospital with the signs and symptoms of cholera. Yesterday we discharged 10 of them, and right now we have 11. Today we have added 2 more. So we are calling upon the people who are in that event to come out so that they can be checked. We are also giving prophylaxis drugs so that even if you don't have those symptoms, you won't get those symptoms. County ma Isiolo bendo chungo anda swekra mar uso chiemo e bomano kod aluora mare kaluwore kod lipot mar ji 2 moseyudi gi Nyaldiema. Jalup gavana ma kaunti no mabende tiyo kaka jatend migawo mochung' ne weche thieth James Lowassa wacho ni chik makamano oketi kaka achiel kuom yore mag gayo landruok mar tuono. Kwa hivyo kwa sasa ile information tuko nayo ilikuwa ni watu 2 positive cases. Pia tumefunga vibanda ambavyo vimeuza chakula hapo kwa streets. Iwe ni wale wanauza mutura, wanauza samosa, mayai. Kwa sasa hiyo yote tumefunga kwa sababu ni hatari kwa watu wetu ambao wako ndani ya town. Mpaka tuhakikishe kuwa tuko safe na all hygiene standards imetimia. Lowassa mabende laktaro kwayo kambi makeyo pie county no mondo ne ni pi magichiwo ne oganda ler ko wacho ni migawo mare oseketo ikruok makare mar kedo gi landruok mar tuono. Lipot mokwongo mar tuo mar Nyaldiema noyangi e pacho ka dwe mar 10 higani
ka piny owacho noketo okenge mopogore opogore matemo gayo landruok mar tuono.